Ubedo e sirikal kuom higni 10, sirikal mar county ka un emochako senge senge sirikal mar county ma Homa Bay ka chike kod katiba manyien nokelo loch gwengegi. Nyaka gie sani higni wachni 12 kama mosedhi kendo ma mar 13 apani nyo gidonje nyoro gichako mar 13 sani bang' yiero ma 2022. En ang'o minyalo wachi ni osetimore? Be mae kama owinjo bed ni counties osebet nikech gidongo be mopogore opogore. Ang'o minyalo wacho loch gwenge kata telo mag loch gwenge? Kapok wawuoyo e wach devolution, en thuolo makende sa asaya mwawuoyo e wach sirikand gwenge, nyaka wapar kaka sirikand gwenge nobiro. Ma waduoko ne His Excellency Raila Amolo Odinga Heavy echo. erokamano maduong' When I'm kuom talking. kelo sirikand gwenge nikech mano emoloko ngima ogandawa. Sirikal mokalo mane ne nitie machon mane ni Nairobi ka ne ok ong'e thurwa gini. Thurwa ne ni chien, thurwa nodong', thurwa ne onge ng'a paro. Kasewacho mano to gimiluongo ni sirikand gwenge oseloko piny. Ok oloko Kaluo kende, oloko Kenya te. Pesa biro nwa kata obiro mathin, kata obiro ma kidam kidam, to obiro. Ma koro jok matiyo kode, tiyo kode. Wan wachako devolution ka onge ng'ama no hand nwa over, onge ng'ama nwadhi ire, onge ng'ama nong'eye. Nwachake ka wan ji ariyo, ku omiu ni katiba owacho ni tiuru, county biro, chake uru. Miyo nwachako county, to gima ng'eyo ni wabiro dhi into details, to county to osekelo lokruok e gwengewa ma ok en kaka sama ne katiba manyien obiro.